Nyakora moge juang wasiduogo kae owachni maen chenro mar mbako romo wantiere kae koro mbako wadagoyo mana kodi saa to sekalo kanyo dakika 31 mano tok saa 3 mar okinyi kendo koro sani kama wantiere wada mana rango ni nyaka sani twak ma wantiere go dhi biro ni e yo machalo nade aro kinyi machiegni okinyi makawuono nyinga Cleophas Oloch ka watudre kodi achiel kachiel ka wawuok buore Nairobi ka into intiere kanye warwaki ni machiegni okinyi makawuono mar wada bedo gi twak machiegni kod dhod chunyi odiochieng' makawuono okinyi makawuono ka wantiere karka saa 3 koseromo inyama bendi chenro chakore chenro mabende wada bedo kae ka warangaranga ngimawa kaka oganda wanyalo dak nade yo makare e kinde gi duto bende ma nyithindo bende ntiere rusa gintiere wachni siku kuno bedo mabor ahinya yepo en kar tarik 23 kanyo kadhi nyime sani gintiere dala irito gi yo machalo nade kopogore gi rito gi ere kaka inyalo tiek weche mamoko mabende osebedo kama kor gwenge mapacho ka ahinya iwacho ni osebedo kogoyo it jowinjo mag Ramogi TV git jowinjo mag Nyakalondo bende mar Ramogi e kinde mokalo ni neko osebedo kamedore county mano ma Kisii kod mano bende ma Nyamira nitiere nyathi ma bende nobedo kanyo ka olodh wang'e en ngima mano Junior Sagini kacha nolodh wang'e gi jogo bende manyaka sani nitiere jogo ma ilieko notimo time makamago sani gintiere ka obila kendo koro itimo negi nonro kapod itimo apedha ne gigo mane pono notimore kacha thieth bende nitiere kacha noyudo mano ngima manitie kamachielo nwaneno japuonj maduong' mar sikul mantiere county no ma Nyamira gino manobedo kacha katimore noyud ringre kobo gi kapet mapapo kendo kane od mano jachiw thieth moro nas mawuok e county no bende iwachni county ma Kisii kod county ma Nyamira repode gi osebedo ka donjo e kinde mokalo nyaka sani buche moheo 90 nitiere doho mago doho mopogore opogore e Kisii kata moko bende kapono nochopo nyaka e county ma Nairobi kae nyalo bedo ni moko bende po nitiere county ma Kisii buche makamagi gin buche mag nek kata bura mora mamako kata matudo jal maponono ne nigi paro mar nego nyawadgi thoe osewuoke weche machalo kamagi kendo duche makon wada mana rango ere kaka wanyalo dak gigi akanye tere kaka inyalo tiek gi en mirima ma akanye ere kaka mirima ni nyalo duok piny e kinde manigi mirima inyalo timang'o antiere gi moro duche makoni mar antiere kae kod jalony e weche go mag kaka oganda nyalo dak mane nyalo deno kajo ni sociologist ere kaka inyalo dak kacha ka untiere kanyachiel antiere koda Nyaluo mabende wada twak go kinyi makawuono en twak moda winjo nyaka duon jogo mantiere counties kori kete mana kar kae ni mar wada dhi nyaka county mari county ma Migori wantie gi jafombo marwa county ma Homa Bay Siaya Kisumu kod mano bende ma Mombasa Nairobi ka bende koro wabagoni mana twak kori bedo kodwa kichako sani nyaka ng'wa dhi nyime ka ng'wa antiere chenro e twak okinyi makawuono Violet Ochieng machiegni ma en Ramogi TV. Erokamano. Kawa ka thuolo mar twak kendo wada mana rango gigo mosebedo kacha katimore e county ma Kisii, county ma Nyamira moko bende osebiro nyaka e counties mamoko kata kapono no pok gichopo e wang' jowi mora mano e TV mora mantiere piny Kenya kae kata e radio gigi mosebedo kacha katimore inyalo bedo gi paro ma nitie nyithindo ma ihinyo nitie jogo malalo ngimagi nitie jogo bende madere gin giwegi moko bende timinego e kinde gi duto inisekawo gi ranyisi machalo nade iniseno picha no duto kochal nade ahinya gwenge wa makalu. Erokamano to mosebedo katimore e ndalo ma wasebedo ka wadake gin to malit nikech to masani waneno dakachiel winjo ni ati ng'ato nego nyawadgi nikech hera ng'ato onego nyathi kaka wantiere go kaki ya wacho ni ati Kisii kaka timrecha kori yudo ni ati kirango maber ang'o momiyo sani ji manyo ni ati nego ng'ato e ranyisi ma kare mondo gitiek mrima ma gin gocha yudo ni ati ji kwacha kwach ni ati adiera to olit nikech kaka nyalo yudo teko mar yudo ng'ato kendo mondo ahiny ng'ato ma neg ng'ato ma ket ng'ati ogunia ama agol wang' ng'ato manyaka neni ati otho kata nyithindo matino olit lakini nitiere gima timo jogi mondo gitim gik ma gitimogi to mane gima kaka wan jok modak kanyachiel onego warang kapok ochopo kuma koro adwa nego ng'ani ama kapok ochopo kuma adwa golo wang' ng'ani ang'o mane timre korka chop kiwango no nikech ok apar ni ati ng'at manigi
wiye maber nyalo chunga go kinyi tabiro tanegi dak timre dong nikech dhano en ochwewa in such a way ma nyaka ipar kor kitim gigi koro nitiere aparo kakan kipenja to nitiere gik ma nosetimre mondo achop kuma koro anege ng'ani to gige onego warang ni ang'ono motimo jogi mondo tim gik ma gitimogi. E kinde gi duto kelo kumoro maber ahinya mabendo nyaka othuolo mondo mi warangi kendo ka wadok chien wacho ni mondo ng'ato tim gimotimo no nyalo bedo ni gik moko biro ka nitie gima miya otimo gimotimo kendo time kaka otime no. Ponono nitiere gigo mantiere e alworawa wadani wakaw wamaki gi kanyo mondi nimar sani koro da winjo paro mosebedo ka wuok e thoye mosebedo ka nitiere alworawa nitiere ote bende ma osebedi ka ioro iwacho nitie moko bende ma ok otho moyudo mana hinyruok ere kaka inyalo resgi e kinde gi bende nyakwara moge jwang' waoro wakwayi mondo miornwa ote mari SMS line wa en 3 no ka ikono wakacha ni yudowa e yo machalo nade okinyi ma kawuono wantiere ka chenro en mar mbako romo ka wantiere ka achiel koda ka jogwa duto mano ka wantiere kar ka achiel okinyi ma kawuono ote mo penji thoyo osebedo ka medore neko osebedo ka medore inyalo tiek gi e yo machalo nade penjo ma kamano nitie Facebook page marwa ornwa ote wadhi some achiel ka achiel Ramogi TV okinyi ma kawuono to motelo mano winya ne pak jodak e kaunti ma Kisii gi alworane kotenore kod thoye mosebedo ka wuok kacha ni to ganda wachang'o kotenore kod wach machalo kama winya ne kaka ne jafo marwa Crispin Otieno bende ne ochoko paro mopogore koro sani wawinjgi ane mago ripode mosekalo jumbe mokalo. Tunatembea na kila mtu anauliza swali, na nyinyi watu ni nini nafanyika hapo kwenu? Hapa kwetu Nyanchwa mwanamke amekata viungo vya mwanaume akitumia meno yake, haijawahi sikika. Watu wetu chuzi mtoto ameng'olewa macho Sagini, haichapoa. Juzi Nyamira mwalimu ameuawa, amewekwa kwa gunia, haichapoa. Juzi wazee wameuawa ati ni wachawi, haichapoa. Hapo mashamba tunapigana, watu wamejaa kwa moja. Ni nini mbaya? Shamba ya Kisii iko na dhamana kabisa kwa sababu iko na udongo mzuri, iko na topography mzuri, tena with a lot of rainfall. Ndio sababu ukiona hata shamba ikiuzwa unaona wanauza mpaka river riparian, wanauza mpaka barabara road reserve. Hii inakuwa za zingine accelerated na hawa tunaita quack surveyors. Small divisions of land have been brought to my desk for registration, and legally we don't have a statute which governs us on which size of piece of land you are supposed to register. You find in Kisii 0.02, which is roughly around 40 by 50 or 60 by 20 being registered, simply because we don't have a regulation which actually guides us properly on which size of land is supposed to be registered. It's a awakening call to the community. We must administer lands when we are alive to the people, the relevant people that who are related to the family members, so that we don't have these things after one has passed away. You didn't handle properly paperwork of your land, therefore it ends up in court. Hizo vitu kwa kibinafsi kama zingepatiwa media coverage, it might not be giving those people a morale ama kupatia moyo kwa kwenda kufanya hizo dhambi ama vitu mbaya kama hivyo. And kwa sababu unajua saa zingine kuna watu wengine wanataka kupatikana kwa news kwa njia zozote. Now with what happened to me, inamaanisha there is a problem that we are not solving. Tumekuwa tukiongea, but it means the mental health department ambayo ni ya muhimu sana. Iwinjo paro mopogore mago paro mabiro kutenore kod nek achiel kod monj mamoko bende mosebedo katimore e kaunti
ma Kisii kon mano bende ma Nyamira. Nyalo bedo ni magi bende timore counties mamoko Violet, to oganda poko wuko kata mondo mi giwachgi. En ang'o manyalo miyo oganda timo gik machalo kamagi? Isewacho kacha kan wachako wechego mag hera nyalo bedo kanyo, kata bedo kod wich moro ma ok ne kare. Iwacho ni ka ng'ato osenego nyawadgi, en mana hospital kende kata jochiw thieth nyawacho ni oyo ng'ane ne wiye rach kinde mano timo ma, ng'ane ne nigi tuo. Gik mage mamoko manyalo kelo hinyruok machalo kamagi ne ji. Iyudo ni ati economy ma wantiere sani ji mang'eny osebedo ka gibedo frustrated. Yeah? Tiyudo ni ati frustration ni ji yudo gi yore mopogre. Nitiere ng'at mochiew gokinyi odhi manyo tich, ok oyudo tich, e ot ji dwaro chiemo, onge kaka onyalo mi jogi chiemo. Kodoge ot, dhako kaka dhako, gima dipenji ni ati usiepa kawuono chiemo ni kanye, ama penjo kaka mago. Tiyudo ni ati ng'ani kuma nodhie no ok oyudo tich. Koro seche moko wakia kaka wa channel frustration ni jok ma wadak go. Koro nikech mirima ma idhicha, ing'e maber kaka dichuo onego i-provide ni di jogi, lakini okinyal. Tipenjri ni ati, be ginyalo elewa tabo chung nadi kaka dichuo, kanyiso gini ati odaka provide negi, tani mana kendo nyithindo gi maga. Mago yore go mag yuto. Toda ni kanyo bende ang'i lerno. Ka yuto sebedo ni yuto ne piny kata yuto nok. Ere kako onyalo wache yo moro makare makik nene ni oyo an ng'ama dichuo to gimonego bed ni achiwo ok anyal chiwo nikech pek mar ngima masani bende, nengo mar ngima masani bende oidho. Ere kaka inyalo kono jogo midak go kata kokitiyo kod weche go mag lweny kata inego ng'ato kata igoyo ng'ato ta ahinya jogo midak go e udi kata? Gima nyalo wacho niya, we mondo jogo modak kodi ong'e pek miyudo kakimanyo pesa mimanyo ni. Joma chuo nyalo wacho mano. Ema watemo mondo giwuog nikech ndalo mikenda no kaka chiegi ama kaka nyithindi ma wan go kacha. Kisenyisa kaka ngimani nitie taseyiero nine madwa dak kodi. Nyiso ni ati aseng'e kaka ibiro package mibiro go. To koro iyud thuolo no mar nyisa ni ati kawuono to kawuotho maber. Kawuono na yudo matin ama kawuono no kayudo. Option mane moro ma wan go kaka chiega. Koro nego chuo bendo chop kuma gin free gi wuoyo gi mondegi. To kineno ni ati gimiyudo cha tin, matin miyudo cha, inyalo konye mondo ochako ohala ne moro kanyo. Mondo wabed ka wakonyre. To mondo wabed ni ati yot mar mondo wanyis jogo ma wadak go kaka ngima tero wa oko ka. Kik waling magigi pong e chunywa kae. Kaso chieng' moro achiel wachiew wahinyo ng'ato ama wago ng'ato nikech frustration. Ihinyo jogo mihero, ok ni ati idwa hinyogi, lakini mane kaka idwa golo mirima ma ingo e iko. Iwacho ni mirima ni nyalo gole yo mopogore opogore. Nyakwaro Moge Jwang', inigole yo machalo nade? Wantiere kaka kod jalonye weche go kaka oganda nego bed ni dak mano Violet Ochieng' okinyi makawuono. Watemo mana rango nek masani bedo ka medore. Inyalo tiek gi e yo machalo nade? Penjo makamano bende wakete Facebook kacha, sumnwa paro konwa pachi, inyalo tiek e yo machalo nade? To mana kaka pile chiro mar mbako romo kae wasomo ote mari kendo wami thuolo mana mondo migonwa simu bende. Wadhi keto line mar simu mana e piny mar kuma neno konde kanyo ne medruok mag nek piny kanyo, namba mar simu dhi bedo kanyo. Koro igonwa simu mana bang' bende ka wangasedi counties mopogore opogore mondo winy gigo matimore. Ginyalo bedo motenore kod twak manago kata weche manyien mamoko bende ma jofwambo waluoni. Koro okinyi makawuono mana kaka pile, okinyi makawuono e chenro mar mbako romo wagweng' weche kendo wadhi e counties mopogore opogore. Twak pod dhi nyime. Sani wakaw mana break matin kendo waringo mana nyaka e county ma Kisumu. Violet pontiere karka to kore county ma Kisumu atuda achiel kachiel koda nyawadwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo oyaure Kisumu ochiew nade okinyi makawuono? Wang'eno ni okonwa ni gwenge mamoko ma Kisumu bende koth chwe. Kama intiere kanyo uru e yo machalo nade? Te chenro mar mbako romo kawuono uiko nwang'o Millicent? Ero kamana ahinya Cleophas, awi magiga manyien ng'eni pok nwarado nyaka ne higa chakre. Achiel kachiel kwa wuok Kisumu County kaendi waseng'eyo ni Kisumu County osebedo kod midhiero mag rochruok e arita kwe are gimoro dwe mar 10 higa mokalo, kama bende wayudo ni kar dak mopogore opogore kaka Nyamasaria, Molem, Ragumo, Gunya gin kuonde mopogore opogore ma inie Kisumu East
wayudo ni kanyo nitie kaka rochruok mar arita kwe dhi tamalo modhuro ma bende oganda osebedo kodak kod luoro mokadho ka bende odiochieng' ma piny rugo nyoro bende wayudo ka nitiere rochruok mar arita kwe kata weche njore kata maundu manotimore manoweyo ka jarit apartment kata kar dak ma National Housing ma yo bunga kochacha ne onegi ka moko kuomgi ne owe kod inyruok ka kuono timore kanyono. Mano momiyo wabago chwa kawuono ma bende wadwa kelo ni mondo wang'e ni to rochruok mar arita kwe ma Kisumu County niendi inyalo time nade, to an kod jogo ma bende kedo ne ratich oganda ma wadwa go mbaka mondo ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o mowinjo tim Kisumu kaendi mondo oganda odag kod ka gidak maonge luoro kendo gin gi chir ka gitimo endi nigi koni gi kocha ma ok nitie seche ma ok owinjo be ni yudi kapok ichopo ot. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera mana mapiyo piyo inyalo wacho ang'o e weche ma bende aseyango ne oganda kaendi mondo wawinj kaka wanyalo dhi nyime kaka Kisumu kotenore ni wan kod weche insecurities modhuro, ang'o minyatim? An nyinga en Collins Kodhek, an jadak ma Kisumu kendo e weche mag arita kwe anyalo chako gi wacho ni achiel kuom yore mayot mag tho e Kenya sani en dak Kisumu nikech rochruok mar arita kwe. Ok oyot gi jogo modak Kisumu ahinya e kuonde dak mongore kaka Manyata, Nyamasaria, Obunga, Mamboleo kata Nyalenda. Nikech arita kwe osekethre masani kata ka nyiidha apiko kidhi ot to kilore apiko tilor mana ng'wech. Nikech ikia ng'ama riti kata ikia ni ng'ama oting'i ni en ng'ama chal nade. Joma luwi toki bende nitie. Otek ahinya sani kata kia town kata joma dhi kuonde mag golo pesa mag bengi ahinya ATM ikia ng'ama riti e toki kata ng'ama ochung' e bath ndara kocha ka ng'i. Koro wan matek ahinya e weche mag arita kwe, to ma anyalo wacho mogik ni Kisumu sani gima nyaka wang'e matek en ni ang'o yore ma ji yudogo pesa Kisumu kae. Mokwongo ahinya en yore mar njore, mar ariyo en mibadhi, to mar adek en yo mar terruok. To magi duto ok gin yore mar kare ma wanyalo yudogo pesa. To timore kamano nikech nitie gik matimore ahinya dongruok ma watimo Kisumu kae. Ok en dongruok moyaro bade machopo kuonde mongore mondo kuonde ka be mondo dongre yawuoyi oyude kata joma nyiri oyude kaka nyalo yudo tich. Mogik en ni ng'eny joma timo njore gi king'iyo kidhi Russia hospital pile iyude casualty kata kiomo jomotho kata jomong'adi. Onge odiochieng' makalo mokom ng'ato. To ng'eny gi gin rowere matindo mapok ochopo higni 18 kata kosechopo to kodhi ahinya to higni 20. Koro en gima nyaka wang'i makende. Koro ini paro ni ang'o minyalo tim kaka Kisumu County mana mapiyo piyo? Gik minyalo tim to ng'eny ahinya en ni sirikal nyaka kaw ting' kendo nyaka lose wi wachni motegno. Moingo loso nyaka ket mikakati manyalo miyo ji mondo wayaw kuonde mag ohala. Timo ohala kik bed matek to onego yaw nyaka e gwenge kocha ok e town kende. Nikech iyudo sani ni mondo iyaw ohala e town ka in ng'ama odhier ionge nafas madikete ohandi. To kata kiyaw ohala kit osuru ming'ado gi kaka ikawo osuru ni nyalo mono ng'ama ne dwach kata timo ohala mondo tim. To mogik king'iyo kata kuonde mindike ji sani king'iyo kata e sirikal mar county mondo ndiki tich nikech in go teseni be en mana ka bahati. Ng'eny jomindiko tich ondiki e yore mar ng'eruok kata ondiki ni nikech in gi gimoro e lweti kata in chot ng'ato. Koro magi gik ma nyaka warie kare mondo wami ji fair chance mar yudo yore gi mag yuto. Aparo ni magi inequalities ma ka wachako address kendo governor ka ne nyalo kete e duonde motegno to ji nyalo chako bet gi geno mondo ng'ato ng'e ni ko odak e yo makare to en ben gi thuolo makende mar dongruok moingo donje yore mag njore. Erokamano ahinya Nyawadu oselero kanyo moko kuom gigo ma bende inyalo tim. To kapok wagie gigo minyalo tim, in kaka achiel kuom jalno makedo ne ratich oganda, ini paro ni ang'o ma medo nyayo weche njore e Kisumu County kaendi ahinya to kuonde dak mongore? Nyoro nwaneno ka County Commissioner nobedo gi baraza mar twak kendo lalruok oganda mondo ging'i ane kaka ginyalo tiyo kanyakla giduok gini piny. Ang'o miparo ni kelo gini? To gik makelo gigi ang'o gini ma kotim to nyalo duoko gini piny? Erokamano Ramogi TV, nyinga en Felistas Otuma kata nying mongere en Feli Nyakisami Nyatingli. Kadwa wuoye wach insecurity mantiere kuonde mongokre ma wadake e Kisumu County ka erigo. Mokwongo achien kanyo ne nyithindwa ma rowere matindo noketgi kazi mtaani. To kendo pesa ne flow, to kendo kinde mane oketgi kazi mtaani njore ok ne ng'eny nikech nyithindo gi ne gin busy all along. To wach mar kazi mtaani kano osegole nyithindo gi nobedo idle, to nyithindo gi iyudo ka moko gin gi families
nyithindo gi nigi families, moko gintiere gidwan mondo gibed gi mahitaji margi mapile ka pile to gionge pesa. Koro nyithindo gi giresolve mondo gidhi gikwal nikech onge kama giyude mahitaji margi kaka ginyalo yudo pesa. Sana kuonde mongokrego iyudo ka Manyata gi e kindeni iyudo ka nyithindo gi sani odonje wach mar mayo ji simu. Gimayo ji simu to gidhi giuso kore ka giyud kaka ginyalo konyre. Ana akwayo county government ma Kisumu. Okine ka chon kanyo rowere matindo gi nentiere thoth gi noyawo kuonde mag car wash. To kuonde mag car wash gi nobi mogol gi te. Mogol gi e genga paya onge kaka ginyalo dhi mbele gi mahitaji margi. Sani gin idol e estate kucho. Akwayo county government sana jok mane dil gi tich mar car wash. Orang nigi kamoro ma specific ma ginyalo time tijegi mondo giyud kaka ginyalo yudo mahitaji margi mapile. Ero kamana ahinya mana mapiyo piyo kabiro iri aneno ka inya deni pod tin ahinya to nyoro kane wago mbaka seche mane county commissioner Josephine okone gombaka gi jonyuol no wacho kanyo ni jonyuol pando nyithindgi nikech nyithindo ma bende donje njore gi nyithindo ma pod ikgi ni piny gin gi between higni 12 nyaka 25 to sama nyathi oseyud ni nyathine okwalo to in janyuol ine michako umo nyathini okikonyri kod jotend arita mondo mi udwok gini chien. Inyalo wacho ang'o e wachno? Hero kamano ahinya. Nyinga iluongo ni Unita Oduor. Aparo ni anyalo wacho ni obila kendo ema miyowa tich matek nikech gihero corruption. Kayudo ka for example ko yudi ni an gi shida gi janyuolna odhi tudore go obila kasto miyo obila gi matin to obila dhi weya. Koro obila be monego be ni konyowa e wuoke shida ni kaka jo Kisumu County. Koro benwa yudo kiwacho kanyo wacho obila bende nitiere japiny manowuok ayanga mowache mbele gi kanyo ni to nigine magidha apiko thoth ne iwacho ni jo apiko richo jo apiko bende ma miyo njore gi timore to nigine ma bende pod giweyo gach sirikal momigi to gidha apiko gitiyogo ka gidhi kayo masoya kar mondo gikonyo oganda rito arita makare. Inyalo wacho ang'o e wachno kaka japiny bende mano bi paro ni timore koso? Kaka japiny anyalo wacho ni wanyalo timo investigation mondo wayuda ne adieri ni gitimo kamano adieri. Koro be wach jo apiko ma wacho ni bende nyayo njore nitie jok modonjo kanyo ni gi riemba apiko lakini tok gin mano be adieri? Mana adiere nikech samoro amora moting'i apiko ikia kata ni ng'ano en ng'ama ber kata en ng'ama rach kech inyalo chopo kode to weye ge to en mochako go ng'ata achiel. Koro arita kwe ok ber ahinya gi jo apiko go. Koro chik mane mipane owinjo kaw ne jo apiko mondo mi weche njore kotenore kod weche jo bodaboda odog chien? Sawa na duogi mondo mi amano kabiro iri mana mapiyo piyo ambe dwa mondo nilerwa to ite pachi nyalo chalo na de weche mabende wadhi gonywe mag rocho karita kwe Kisumu County kaka rawera nikech unjo ka wach kayo ni thoth ne rowere bende matimo gigi. Inyalo wacho ang'o? Okay, eru kamano. Ginyinga iluonga ni Brian Onyango. An jadak ma Kisumu kae. Weche mag njore mosebedo ka dhi nyime gin gik mathiro dongruok kendo kelo ji dak kuonde modake maonge kwe. Gigo duto minyalo tim mondo konye situation aina gi. Ani rowere mang'eny onge tije. Koro county government onego riwre gi jopiny mondo ne kaka inyalo create some employment mondo reduce weche mag njore madhi nyime gi. To wach mar jo pikipiki mabedi mitudo gi yore mag njore apani chon nentiere ga system moro mar CBO mane gin gi registration ma japiko moro amora machung' e stage moro amora kata kodhi motimo makosa kamoro to nitie kaka onyalo bedo traced ni ma owuok kama. Koro apani mago okang' ma county government okawo mo jogi obedo gi identity makoro jonjore gi ok nyal tiyo gi pikipiki kata mana polis gini gi ok nyal idho pikipiki maka gimoro timre to nyalo menrego. Kwayo machielo manya betgo polise wan go kendo waneno kaka gikalo kata mana e geto kuonde go ka gindiso uniform maber but koro kong'ere ni to patrol magitimo gani en marang'o nikech seche moko giringo kamoro kata mana saa 3 to gimoro saa 4 kama ang' iwinjo ni incident moro timre olawo ng'ato kata okwal kamoro. Koro gin bende gi kazi msip mondo ging'e ane ni to en ga ang'o magitimo ga sama gidhi timo patrol no mondo arita kwe obed makare. Wach moro be wachore ka ni nitiere rowere mang'eny
ma nie igni 25 kadhi nyime ma giranda po ginyombo gin tich ma gitimo malong'o be onge. Bende ma achiel kuom gino manyalo nyayo njore Kisumu kaendi. Mage achiel kuom rowere koro mokoso tich monego be ni county government consider, nikech ing'eni ng'ata ma en idle mage jok ma jachien nyalo tiyogo katimo njore, to age miwachono between 25 years and above, mane kama koro ichako ga settle gi ngima moro ma dwaro mahitaji mang'eny. Koro en ng'at ma kanyalo dak maonge tich moro amora, to nitiere high chances ni ginyalo nyayo njore, nikech gibiro bedo gi dwaro mar pesa to onge yo moyudogo pesa neno. Kata samoro ginyalo donjo e keny to onge kaka onya pidho dhako gi nyithindo, koro biro chune mondo many yore moko mag yudo pesa. Koonge tich gimodong' ne en mana kuo, nikech gidwaro pesa mapiyo piyo. To seche ma nyathi obiro ne janyuol gi gigo mokia kumokae, nyathi bende wacho ni jonyuol be nitie ma opango ne nyathi ot lakini nyathi onge gima timo malong'o. Sama opango ne nyathi kelo ne gik moko mokia no oyago kanye. Bende janyuol wanyalo se wach njore manyayore Kisumu kae ni, koso pachi chalo nade? An gima neno gi sani to ngima to tek e Kenya ka, to tek ne ji te. Koro kwayo madabed go ne jonyuol en ni sama nyathi obiro e ot gi gimoro, be kata ka nyathini ok odak go to onego luwe, ong'e ni nyathini kata ko hustle, ing'eni hustling to ng'eny mar adier. Koro ber kiluwe ni to nyathini hustling ne en ga e tich mane, kata ko ja car wash, en ja boda boda, kata ka en nyathi manyako kotiyo hotel kamoro kata restaurant kata uso ne ng'ato, ber king'eyo ma sama okelo gimoro to kitiya tiya gi gini tikia kuma gino aye. Koro seche ma ini enjoy no seketo ngimani obedo mayot, obiro gi shopping pile pile, samoro donje yore moko maricho richo mang'eny Kisumu kagi. Mano koro jonyuol ma accept gik ma nyithindo biro kok giluwo matut gima nyathini timo to gi kuma gigo aye, gin bende inyalo kaw gi jamakosa, nikech mimondo arita ko bedi kata mana ji odag ngima moro maber, gibende onego giriwre gi sirikal mondo gichako keto lokruok no gi ot, koro kodhi nyaka oko. Mana katieko nyaka romo gajuang' ne wach moro napenjo kani mar jogo madonje apiko to ok gin jo apiko mopuodhi. Ne nyawadwa ni nyaro duoko wachno mondo lernwa kwa tieko ni inyalo wacho ang'o to ang'o ma chik mane minya kaw mondo wachno endi oduok piny, nikech nying jo apiko kethore koni ko nitie jomoluoro apiko kabisa. Gima nyaka wayiere go ni apiko en achiel kuom gigo mondiko ji tich Kisumu kae gi Kenya mangima. Koro en industry maduong' ma nyaka wang'i kaka wagero, to kumoro amora nyaka bed gi gino manyaye. E wach apiko ni king'iyo gi sani gi kaka nyithindo noloro skul, ng'eny nyithindo mariembo apiko gi gin jogo ma ng'eny ji pok ochopo higni 18 to mabe osechopo to onge kata license mar riembo. Aparo ni en ting' makende ma base commander traffic onego bed ni wuotho e bases mek apiko gi community ka timo sensitization. Mano sensitization en en ting' ma police nigo. Tij police ok en meko kende, nyaka police mi ji puonj makare. To wach insecurity mani apiko ni to police ok nyal kende, nyaka riwre gi jopiny. Emomiyo ne en makosa maduong' mar vunjo CBO mar jopeng'. En adieri ne gin gi makosa gin be, lakini tij sirikal ok en nego. Sirikal onego regulate mondo support jogo mondo tim gige yo makare, nikech sama sirikal obiro ka obet gi jogi mondo regulate wechegi, te ginyalo bet gi kamoro achiel to giketo jogi be gimiluongo ni community policing. Koro bet an inclusive approach to development mondo kik obeda ni police tije en meko kende. Mane pacha. Ero kamana enya mana kamano nyakoro magajuang' ka kisewinjo moko kuom paro mowuok kuom jogo ma bende ochung' ne kedo ne ratich oganda e kaunti ma Kisumu kaendi. Katieko nyakoro magajuang' Cleophas kionge penjo moro amora, wawacho gani iseyo gwang' tiseo gweno, inyase janyuol, iseyo nyathi, tiseyo sirikal bende. Warito neno ni to njore madhi nyime Kisumu kaendi, jotend sirikal, jopiny kod county government dwa tiyo nade mondo migi neni oganda ma Kisumu kodak kod luoro kendo weche njore othir ma Kisumu bedo kama lwasi maber ma oganda nyalo dak. Kao kamago pod magi weche mabedo luwo, nikech wan kod weche mabende opogore nitiere wach mabende nowuok odiochieng' manyoro kane idaro jogo mabende timo ohala e Uhuru Business Market kacha mabende dhaw bende owuok ma mago bende achiel kuom weche mar bende rocho arita kwe kendo rocho ohala mar oganda. Kao kamano Cleophas abiro duoko ni e studio mondo waringane wadhi kono wadhi wang'eni to weche makono ochopo nade mondo mi wakel ne jopiny gikuku gi duto achiel kachiel kowuok e wang' jowi mar Ramogi TV Kisumu County kaendi. Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Penjo to sani onge koro ni mar wadawe irengi dhi rang weche manyien mamoko mabende timore e bomano ma Kisumu, kendo kang'wado thuolo maturi kod weche manyien mag migago
kage kacho duchi makaone chieng ticha adek. Koro weche manyen makangi chwela oimore kod mage buch jopiny angi kele weche go koro gikuku magi. Erokamano Nyamili Center Dhiambo komiwa report yo makare kamano. Nyakoro moge jogo wantiere ka mano report mano biro ne chel ka chel kuoke county ma Kisumu. Wantiere ka kod wendo en Violet Ochieng. Iwinjo mbaka mogo Kisumu. Iwacho ni chero mar mbaka oromo ni. Mbaka ne mwagerore go kako oganda. Koro kiwinjo mbaka mogo Kisumu kacha. Omi paro machalo nade? Kotenore kod nek mamedore, njore mamedore, kindo oganda manyakelo nek, inyruok kindo oganda, nitiere maga makoro bende kwa mako gigo magiwacho kacha, obila matiyo marach kod teko margi magbedo obila kagichwalo weche maga inyo oganda kachiel koda kara weche mag nek, kachiel koda ka jo apiko manyinge gibedo sebedo kakethore ketru kod nek mamoko. Wacho nek maka magi ok gin moko bende mawuok mana kuom jogo modak. Ginyaka jogo makiare, yudo ng'ato nek kama chalo kama olware kumoro, oyud ringre ne, okawe samoro yude mane mochari, en gik magi mosebedo katimore. Koro mana paro mapiyo kuom gigo ma jo Kisumu wacho kacha, magi miyirigo magi ma itamori samoro ni oyo onego time mopogore. Okay. Koro aye gi gik ma jo Kisumu wacho kendo yudo ni atintiere rawera moya wacho ni jogo kaka wan jonyuol seche ma nyathini odhi oko kacha moduogo gi gimoro kaka shopping be ibet kode piny mipenje ni ati tomato akure ama igolo kure. Waneno ni ati nyithindo matinde tinde kata kiwo kata Nairobi kaindigo. Iwotho matini idoni nyathi okwalo sim omai sim to mako ni pala ten nyathi matin seche moko en kata jaigni 10, 11, 12 to magie jokma dhi uso simbegi to tero ni mama gi shopping. Mama min gi dhi mor ama jok modak go mor ni ati nyathina ni konya ekonomi matekni ben to lakini se penjri ni ati pesa ni togolo kuni. To chieng modogo konegi ama kod kaene achiel kuom jogo moneg motwe gi tol kama ama wite kamoro. Podi dhi bedo malit kuomi lakini nintiere gi nafas mar penje to no kipenje. Kendo ayie kendo koro gi baba moromo wacho ni ati onego wa regulate as a country, wa regulate kaka jo apiko operate. Okwanyal wacho ni ati koro walor tich mar apiko lakini en dangerous. Yeah? Lakini okonego walor gi nikech ma osemiyo ji mang'eny tich. Lakini wa regulate ginade. Wan kaka jogo ma jopiny kendo mondo omed security marji. Uchumi bedo matek kendo en achiel kuom gigo mane wacho e tielo mokwongo matwak mane wantiere godo, en achiel kuom gigo manyamiyo jok moko bedo kod dangni mag paro kata stress, jomoko nyawacho ni kata en anxiety. Jomoko bende wacho kaka ranyisi kuom joma chuo ka gichopo kumoro ma korono ok dachiw kony moramora ne joga madak godo kaluwore gi pek mar ngima. Gidage yo machalo nade kod jogi bende nigi thuolo mar winjogi. Dwachwa en ma gima nyalo kelo sani ma ok anyal yudo. Bende nitiere winjruok makare e anyuolawa. Mano kuonde mwawuoke sani kiparo gi Kenya masani wantiere gi uchumi wantiere sani. Winjruok nitiere lakini nitiere jok mapodi fight kuom winjruok ni. Ido ni ati ng'ato ok nigi thuolo mar nyiso ng'atno moseyiero kendo mondo daggo ni kama kaka nitie to kama kaka daher mondo wa handle gigi. Ng'ato ka ng'ato biro ka nigi pache mopogre. Lakini kwa biro dak mondo walos ngimawa kanyachiel. Lakini yudo ni ati seche ma koro ji osechako dak kendo ngimani bedo tek mar mondo bed thuolo kodi injaoda mondo anyisi kaka nitie. Koro gima nyalo wacho en niya, gini bedo matek sana kuom chuo. Nikech okia kaka onego wach gigi kuom dhako modak go mok kel yuarok moramora. Koro ido ni chuo moko amwane ati odhi owuo gi jomoko oko ama ochak madho kong'o ama otim gimoramora monyalo timo and at the end of the day podi o affect family ma en goni. To wan kaka miye mantiere e udigi. Onego wabende watem mondo waelewa jok ma wadak go. Nikech seche moko dhi yudo pek lakini anyalo timo nadi ng'ato ka ng'ato nitiere different. Ng'ato ka ng'ato pogre. Koro ena ni ati waneni ati wanyalo time nadi. To obed nyaka kuom nyithindo ma wan go. Ma at the end of the day kata kaka penji pesa mar chiemo no. Podibo winjo kaka dichuo you are respected.
podi winjo kaka dichuo ni ati nitiere gi value e odni. Nitiere jogo mapenjo kadhau, nitiere jogo mapenjo pesa ni in a way that timo mondo ineni ati ionge gi value. Mamoko bende nyalo bedo kanyo ang'i konwa bende chenro mamoko bende maponono in kaka jalonye weche gi mag oganda kaka gidak. Ng'ato wacho ni sukari kawuono onge gi ot kae. Kawuono ne jogo mane gi nyithindo, wacho nyithindo matindo mapod tiyo gi mapod inapo, masamoro tiyo gi diapers mopogore. Wacho ni oyo an kawuono anta onge diapers machalo kamagi, ok anya yudo thuolo mar nyiewo gik machalo kamagi, omenda ma kamagi. Ka ng'ato oseng'e maber ni ok wanya yudo, wanya dak e yo machalo nade mondo mi oganda oti gigo mayot ma ginyalo yudo e yo moro mayot kata mo gitiyo gi omenda. Jomoko nyalo sani en recycle reuse. Iyo mana kuma gintiere kacha mondo mi alwora bedo yo moro makare. Nek ma kamagi samoro wuok nikech koso winjo mag jogo ma odak kanyachiel. Inyalo tiek gi e yo machalo nade kaluwore gi gigo mantiere e alwora? Achiel kuom gigo ma wanyalo timo wan kaka wadak, iseng'e gima inyalo onegi tigo. Kaki acho ni ati seche moko an gi nyathi matin, tang'e ni ati diaper en achiel kuom gigo monega tigo. To mane achiel kuom gik makelo dhau e ot. An kaka dhako ama an kaka miyo matiyo gi gigi, anyalo timo nadi mondo kika kel dhau mawuokre gi gigi. Wayudo ni ati nitiere business, tinde ji loso business mang'eny, ji obiro gi ideas manyalo konyo gik miwacho kaka reusing go. Koro en ang'o monego ma wanyalo reuse mondo o reduce expense ma wan go e odni, ama ang'o monego wanyalo recycle mondo o reduce expenses ma watiyogo. Yes. Koro yudo ni ati wan kaka an after na ase bedo ka wuoyo gi nyiri at least matindo giyudo ni ati gik moko ma giyudo ka tek en yudo gik moko kaka diapers go. Tem yudo ni ati waloso diapers ma ng'ato nyalo reuse go. Ineno kaka diaper ni kaka entiere ni inyalo luoke, walose ni in such a way ma inyalo luoke kendo inyalo tiyo kode bang' higni 2 korka inyalo yudo kendo inyiewo moro. Bang' higni 2 nyathi osedongo, nyathi koro inyalo maintain. Tido ni ati ng'at manyalo tiyo gi gini en nyathi ma chakre tin nyaka higni 3. Nyathi ni nyalo tiyo gi gini to akete in such a way ma inyalo reduce. Koro yudo ni ati kanyalo reduce pesa matiyogo kuom nyiewo diapers, wanyalo punguza dhau mantiere ot. Ama kata nyiri matindo ma osebedo ka dhau gi migegi nikech ikwayo pesa mar diaper, yudo ni ati koro dhau no onge. Kata mirima minyalo keto ni nyathini bende onge nikech nitiere option inyalo tiyogo. Mama na achiel kuom yore moko minyalo tiyogo e udi mondo mi oduok chien gwandruok ma bende osebedo. Nyakoro moke jwang' intiere gi thuolo in bende ma chako gimoro kanyo e alwora mari. Onyalo bedo gimoro manyalo duoko ich wang' piny. Mano bende ang' walose bang' ka wasekawo yueyo masani ka waduogo twak podhi nyime. Antiere kaka kod nyadendi mano Violet Ochieng' Okinyi ma kawuono. Ote bende nitiere, to kata kapok wakawo yueyo ka nitiere ote moro amora ma ioro no SMS line wa mane 33600 okinyi ma kawuono wada somo gi kendo ang'o mi thuolo bende mondo igo simu ka igo simu ang'o mako simbi ka e Ramogi TV mondo mi walos kodi achiel kachiel. Ang' achak kod SMS. Ka wachako gi SMS kata mano ka wantiere kar kanyo, mano Facebook kanyo ka wanyalo yude, mano Boyzone Boven Oyier. Wacho kanyo ni nek ng'eny e piny Kenya nikech Kenya nigi mibadhi kod asoya mamalo. Ji neko to iweyo sana jotelo. Mano pache kako wache. Awacho jotelo mamoko wacho ni chula asoya kaito iwegi gidong kanyo ero. Mano sekalo kanyo Sam Jakom. Kuom pacha aneno ni thagruok mar paro e wach uchumi man malo ema kelo gigi te. Sirkal onego wach ni economy wach economy nikech mano ema dhi kelo solution. Wacho ni aneno Ramogi TV kandiwa. Aya machielo Ouma Emmanuel wacho kanyo ni oganda thagore kendo oganda nitiere kuonde mopogore ma wacho kanyo ni dwaro ngima ma ginyalo bedo e yo moro makare, mana affordable life. Wacho ni cases mang'eny wuok nikech chiemo kasto kod sandruok mar obuongo.
jothieth mag paro bende dwarore mang'eny mondo gikony ji. Mano kore kama jok moko ma johocho bende koro donjo. Erokamano ahinya Uma Emmanuel kuom pachi. Konwani neno kaka intiere kanye. Ote machielo bende mantiere kar kanyo. Roy Kens Omondi Odhiambo. Joneko nego mi omenda matin kuom mano gi paro moro ma opogore ahinya gi gino mane wantiere godo kiny makawuono. Twak en wi kaka inyalo tieki midhiero mar nek ma osebedo kar kanyo. John Gora the motivator owacho kanyo ni bed jadieri, miriambo kod geno maingo nyalo ema medo nek mathoth ma waneno sani. Moko kod mathoth waduogo mondo mi wasom ote mamoko. Kasani koro ka wakao yweyo mokwongo wadwani mondo mi warangi SMS line wa ni wachango. SMS line ma 2-3-6-0. Ote jago kanyo ni Ramogi Cleophas ntiere giminyalo miyo ng'ato negwadgi. Achiel, jotend gwenge wa ok beyo. Jotend gwenge wa ok beyo. An ng'ato nochinjo wuonwa ka owacho ni monego e wang'e koneno. Owacho ni kojegni 10 to sani ojegni 38. To ng'atni pod tisha ni an kod mamane. Owacho ni gidhi e court to joarita bende oge gino magitimo mar winjo kata okaw negi thuolo moramora. Jalni mayo wanyaka lopewa. Owacho ni kata ka in dichuo ditim nade. Nyakura moge joang gin gigo matimore e alworawa. Mago mana ote moko mamedo donjo. SMS ka pod tiere moro wacho ni ma an okew gi mbadi maya Migori. An wach tho ma Kisino omako dhoga. Mae benta kawuok Kisumu. Twak ler kaluwore gi thoe go dhano nyaka lok paro and have good attitude against each other. Ero. Medorogi waka ywe masani nyinga Cleophas Oluoch chenendo an Mbako Romo. Medorogi wadhi somogi ka waduogo bang' ywe makao sani. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni oro text, oro message. Number ma studio en 2-3-6-0. Ma en Dero, the house of rumba. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Opak Ruoth Nyasaye. Ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendane kaka skiza tim mari di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Nyakura moge jongo seduogo ywe mano wakao sani waneno ote kama gidonjo kendo wamedo mana somogi. Kantiere sigana mopogore bende ma uoronwa mana SMS wamena 2-3-6-0 kikonwa ni into yudoyo machalo na tupachi en mane kotenore kod twak man guruch makawuono medruok magnek gimedore inyalo duok gi piny e yo machalo na ka inyalo tiek gi e yo machalo nade. Nitie moko bende mayudo hinyruok
ma opogore opogore. Moko bende osinjo kanyo ni biro kaluwore kod dang'ni mag paro. Wadakawo mana thuolo machielo bende mondo mi warang matimore kor gwenge. Kama mokwongo kanyo wadani waranga ne kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay wantiere kanyo koda jafwambowa mano James Latano. James Latano kantiere kaunti ma Homa Bay. Nitie chenro mopogore opogore mane ochaki koda governor Masani ma bende ntiere hospital mano od thieth no mantiere kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kano nitie wards mopogore opogore madhi bedo kacha kiyawo. Kang' iyawo gi kang' chenro ma kamano osechako. Ang' wadhi achiel kachiel nyaka ire mondo mi okonwa mathoth kotenore kod twak mano go bende odiochieng' ma kawuono. Ere kaka kaunti bende dhi yudo dongruok mopogore opogore kaluwore koda bero chenro go mag thieth. Mano bende James Latana ankelonwa kanyo e kinde mabiro. Sani mana mondo mi aparni wantiere kae kod wendo en Violet Ochieng' wantiere kode kae mano jalonyo wechego kaka oganda onego bed ni dak mano wechego mag sociology. Wacho ni kaka inyalo bedo kacha idak gi nyawadu e yo machalo nade e kinde gi duto, kaka inyalo tieko achiedh nade gi duto. Bende nitie ote mano donjo ka Violet. Jomoko nengore nikech dang'ni mag paro, stress mamedore, gik moko mamedore ka gi kacha. Ere kaka inyalo tiekgi nikech in gigo mantiere kodwa, gintiere kuonde mag tich. Nyalo bedo kama itie, nyalo bedo kama tie, nyalo bedo kama osiepna mamoro machielo bende tie. Ere kaka inyalo tiekgi? Ere kaka ka ng'ato nigi stress ok ochuno nyaka oneg wadgi. Onya tiyo gi yo machalo nade mondo mi okon wadgi gini mitimo ni an ok odonjo na yo makare. Kara stress mano go ema agolo oko. Onyalo gole oko e yo machalo nade. Mokwongo gimonego watim ni ati onego ka wanyalo to wane counselor. Counselor dhi konyi mondo irang gik ma itimo to kaka onego itimgi e yor maber kendo man dhi konyi kata in iwegi. Lakini yudo ni seche moko ji oluor dhi neno counselor nikech giparo ni ati bei mar neno counselor seche moko onge gi pesa. Mago johocho gi en adier pesa gi rach, nengo gi rach ga koso nitie moko bende ma nengo gi ni mana kare, moko bende chiwo chenro go nono. Nitiere jok ma chiwo nono, nitiere jogo ma nengo gi ok malo lakini en luoro ma wan go. Iyudo ni ati ji mang'eny ok penj kata ni ati be kabiro ni counseling ni odhi kawo pesa di. Koro ng'eny mago wan waluora ni ati pesa ng'eny. Lakini nitiere ma ang'e ni ati ok pes gi ok ng'eny to wanyalo manage. Lakini kichopo kuma koro iluor neno jogi mondo iwuo kodgi, ami neno ni ati pesa no bedo mang'eny. Nitiere options ma ng'ato nyalo timo kata ka in kendi. Nitiere jogo mong'e ni ati ka ringo to stress no dhi dogo piny. Nitiere jogo mong'e ni ati ka dhi tugo game mora ma ang'iyo go stress dhi dogo piny. Lakini nitiere jogo madak tim gigi duto. Emomiyo wantiere gi nitiere mpira ma waloso waluonge ni ati anxiety ball. Maybe amiachiel. Wacho ni makore na anxiety ball. Yes. En mar duoko piny mirima ma ng'ato nego koso duoko piny ang'o? Oduoko mirima ma in go. Korido ni seche moko wach kaka isekosona to mirima man go ni ati adwa duoka nyali kuomi. Ido ni ati seche ma an gi mirima no tanane ot kenda. Ile no kaka timeni. Okul mind mari duogo piny. Kaka iendelea mako mpira maolongo ni anxiety ball ni. At the end of it you don't ati mirima mari cha oduogo piny to in back into your senses koro inyalo timo gima kare. To bende oganda mamoko nyalo ng'eyo ni bol makama kata opira makama molos gi law nikech bende okotek kama entiere kar kani. Ng'ato nyalo ng'e ni tije nang'o koso oganda moko bende onego puonj ni onego bed ni gibedo kod gik makamagi mag tieko mirima nikech ng'ato nyalo bedo gi mirima tene kata gi pilo moro e ot monyalo bedo ni omako kata gimoro amora monyalo bedo ni omulo manya chalo kod mae. Paro makamagi gigolo ga kanye. Nitie jok moko manyalo bedo ni kono gi koso utiyo gi thuolo ni machalo nade. En kaka wadongo. Ido ni ati nitiere jok modongo ma mirima kaka message ma iyasomo kanyo ng'ani wuon gi noneg to noneno. Koro mirima no nitie nikech wuonwa noneg tasetemo mondo adhi e sirkal mondo konya tok konya podi ng'at ma nonego wuonwa ni podi entiere free mar biro kuoma. Koro ka ionge gi channel mose puonji mondo igol mirima ni ido ni ng'ani nyalo yudo mayot
mondo mirima ni otie kuom ng'ani. Koro anyalo chonia ntiere jogo mang'eny monego puonj gigi. Nikech kaka wadongo onge ng'ama onyisowa ni ati ntiere kaka wanyalo tieko mirima ma wan go. Gigi gin gik moko manyalo wacho ni wuok achiel kachiel. En gimoro ma nyalo wacho ni kadhe ka wuok kuom ng'at achiel kadhi kuom ng'at machielo. Nyalo bedo ni gi nyithi nyiminega moko mantiere kumoro, nyithi owetewa mantiere kumoro, jiranda mantiere kumoro. Kaseng'eyo ni opira makama kan kode ta abedo kanyo kan gi mirima mamalo. Oganda moko nyalo wacho ni oyo kata hinde mag siasa gik moko ne timore mathoth ng'ato koni oyo lala ya mirima ni igole agola. Koro inyalo gole yo machalo nade ka gikone magi nyalo bedo ni yore moko mitiyo kata e sikul. Bende un gi thuolo kata mag chwalo weche makamagi nitie life skill mipuonje sikunde kacha. Nyithindo gi kodongo ka gi jo mirima achiel nade makama pod dhi bedo kodwa higni mabiro. Inyalo tiyo yo machalo nade kachako sane kata gilae masani mano mar CBC. Nikech mae kama giwuok ka gidongo ka gidhi malo moloyo ka sani waneno ka gia malo ka giridore piny. Otigi yo mane? Giidh malo ka ging'eyo koso warit jogo man malo mondo otere piny koni kuom jogi makiaye. Wanyalo timo gi both side. Nikech kama wasechopo ntiere jogo mosedongo to ntiere jogo matindo. Koro kwachake ka gitindo ema yot nikech nyathi dongo kong'e ni ati mirima kochopo kiwango ni to nyalo hinyo jogo mahero kendo nyalo hinyo an. Emomiyo gima watimo sani gi mpirani asebedo ka mentor jok ma kibira nyiri matindo mentorship. Korido ni ati gima watimo wabete circle gokinyi ka waromo to ng'ato ka ng'ato diyo mpirani. Koro seche ma watimo exercise no inyisani okay inya iwacho nyinga Violet Ochieng an gima wang'o yama gima miya mrima en kama. Tiwinjo iyudo ni ati seche ma gi squeeze ball ni paro gi ok en kuma gima giwacho lakini gi release okonyi mondi release yourself. Koro at the end of the day iyudo ni ati mirima norumo nikech ishare kod ji kuma iwinjo ni ati in safe ishare kod ji anxiety maingo ama mirima maingo ieto okonyi mondo igole. Emomiyo anyalo wacho ni onego achak kode ka wan piny kocha lakini jok mamalo bende onego ng'e nikech jok man piny ni rango jok man malo to jok man malo go nyalo konyo jok man piny be. Ma en mana opira. Ng'ato nyalo penjore kana gi mirima mamalo tadiye mayieche abedi gadiye ot ponono nikech mirima nyalo bedo mopogore. Ng'ato nyalo make kama to kodiye obiye makata gik mantie kata ka orumo te kata ko yieche mowite. Nitie yo machielo bende ma ng'ato nyalo tiyogo kata kirange tidiye yo machalo ne be ng'ato nyalo bedo abeda kacha en pache nitiere oparo mana gik moko mopogore onyalo kawo kata pira chako bayigo owoyigo mano be chako hinyi e kindegi duto. Emomiyo waloso mpira gi material makata ka bayigo sani to kibi winjo lit moro nikech ne wang'eni ati seche moko asira no nyalo bedo mang'eny to ng'amokoso nini around. Koro iyudo ni ati material mwatiyogo katidi gi strength marom nadi pod oduogo kuma entie. Koro ok en material manyalo wuok ama nyalo rumo. Kas material bende en karatas kata kin gi kogno matek manadi dake yod. Lakini me en mana achiel kuom gigo ma wanyalo tiyogo. Lakini ber ka ng'ato bet piny mondo rang ni ati ang'o matiyogo to konya for the best. Yes. Yore mamoko nyalo bedo mage kopogore gi opira kama en tich moro makare mabende timo mar chwalo chang ne jogo maponono nigi thagruok mago maga dangni mag paro nyalo bedo ni gin anxiety samoro nigi mo mang'eny maringe wi nyakwara moge jwangi ni nyalo tiyo gi yo mane miwa pachi bende okinyi makawuono ka wantiere kar kae wan kae kod Violet Ochieng mabende en jalonyo weche go kaka oganda nego bed ni dak kendo gibet achiel kodwa kaka joka ng'ato. Violet, yo machielo be nyalo bedo mane ka sani bende koro warango ni kiregi duto ka dhano sechako bedo gi thuolo mara onge kumora mora monyalo bedo ni onyalo gole mirima koro chuno no gole kuom ng'ato. Nitiere moko mabe nyalo wacho ni idhi wuo gi ng'ama chielo to ng'ama idhi wuoyo go bathe cha bende yonge kod yie kata geno ni gik moro midhi kone odhi mako. Bende oganda osechopo kuma chalo kamano ni kata gino mainyi machal nade inya kono ng'a nitiere anyuola gosiep jatho moro bende wero ni osiep ber malo kata wat jomoko dhi kono osiep to osiep mowuok oko kata bende chak lande to we jogo mantiere ot inyalo time nade?
gimokwongo monego ang'e ng'atno manie e situation no en ati onego ang'ere kaka ng'ato nikech mirima ma wan go ng'ato ka ng'ato ng'e kaka gole differently mak mana jogo kapodi kia kaka inyalo gole nikech nitiere jogo makia ni ati to anyalo gole nadi mago to nego yud counseling kata kidhi ma e government options idhi do counseling mondo konyi to kiyudo ka tek teme gino makonyi nikech nitiere jok ma kargo ng'ato ka kwer mondi dhi pur bas mondi ne kamirima rumo kon gino madhi konyi lakini podi aibo insist kokinyal timo gik ma ose suggest gi nitiere jogo ma kowinjo thum to duoko gi piny nitiere jogo ma kowinjo kowuoyo gi ng'ato duoko gi piny nitiere jogo ma kodhi counseling lakini counseling en very important nikech odhi konyi mondo ing'eri kendi nikech mirima ma wan go gi wanego ji ama wahinyo ji nikech wakia kaka wanyalo tiyo gi teko ni e gimoro madhi konyowa mbele yes mane kama Uganda bende mamoko bende osebedo kacha kachopo kendo penjo thoth nire kaka kata ka county nitiere sirkal mamalo nitie migawo mag thieth e counties nitie migawo mag thieth e sirkal mamalo to ere kaka ginyalo yudo thuolo mar puonjo Uganda nikech nitiere nyamrerwa ma bende nitiere kor gwenge wacho ni magi community health volunteers kama gintiere kar kacha nitie jogi manya bedo gi paro mopogore opogore ok ginya wuok oko mondo mi gilosi chenro mora mora manyalo bedo ni chako kate kor gweng mar Gombaka mondo Uganda wuog oko kendo losi ok ni Uganda loso ka ng'ato setho ok wacho ni oyo ng'ane nonena kaka ni kodwa ne mor to ndi moko mane hinye inyalo tim gi yo machalo nade ta enyangi mi okum ranyisi kuom thino machuo kata jogo machuo gigo magitimo masa moro giwuog oko mondo gilosi inyalo res gi yo machalo nade mana kaka iwachoro ni ati iloso vikundi matindo tindo mag egwen ido ni ati kadhie kikundi mag wan kaka mon wan gi vikundi mang'eny ineno dhako dhi e chama ka gimoro ohinye matek obdhi yudo ji ariyo adek mowuoyogo mirima dok piny maisha endelea lakini kaka iwachono ni ati chuo mang'eny ok yud thuolo mar romo gi chuo wetegi ama jogo manyalo konyogi omiyo anyalo kwayo mana kaka iwachono ni group gi onego losi madhi konyo chuo be machuo feel nati gin safe nitiere program nyocha neno iluongo ni ati man cave akiaka be isewinje kama chuo biro giromo to giwacho gik mathago gi tiyudo ni ati chuo mang'eny after program ninjo ni chuo mang'eny wacho ni ati nyocha dhi through domestic violence to nakia kaka na wach lakini yudo jogo ma kale gik ma chal ka gima kalogi bedo mia thuolo mar monda wuogwo ka benda wach gik mathaga kora paro ni ati kawanyalo bed gi man cave moko kata e gwenge matindogo ok ni ati ng'ato nyaka chul iyudo safe space nikech ng'ato ka ng'ato nyalo wacho gik mathage as long as space ma entiere en safe to feel ni ati kaka dhi wache ni adhi yudo konyruok to kadhi yudo jogo madhi golo weche gi alanda nikech mage gik machuo oluoro mati manyalo bedo paro makata sirkal mar county nyalo kao jomagi monego tim kata monego ket grube machalo kamagi gen jopiny koso jotelo moko nego bi kanyachiel to pachi kata ote mari kuom nyalo bedo magi jotelo nyalo bedo mag county kata moko bende mag sirkal mamalo grupe gi nyalo los gi jopiny lakini government jo county onego leaders onego support nikech yudo ni ati nitiere structures monego ket onego gi bede safe space koro ji onego tikanyakla achiel mondo gikel programs gi madhi konyo jogi mondo los Ayo koro moge jwang no akoni ni kidieny masani bedwa Gombaka kodi SMS line wapode yawe na ria deka uchiel no gidonjo kar kae Ramogi an Abuga Jakombija wacho ni arita motegno ema onego omidhano ema omiyo dhano negore arita ma ok ni kare ema miyo oganda negore mano ote moro kanyo SMS line omena ria deka uchiel no Jerry kantiere Omabei officers onegoriti kabisa ahinya gwenge ma Kisii erokamano ahinya kuom ote mari kama chielo wan kanyo ni wach mar nek to ng'eny
e piny mar Kenya jowadwa sana sana jo apiko masani wuondo ji ni oting'i to kare en gi pache moro. Mary Benta mar Odikopany, erokamano ahinya kuom ote mari. An Beryl kaya Migingo, jogo dwaro chwat sawa sawa, erokamano Beryl. An Ivono Jode kawuok Got Usire, awinjo twak e yo makare. Ramogi TV, an Abdalla, wacho ni an Abdalla, gima medo negruok weche gi oketo mang'eny, wacho nego ji oketo mang'eny e pachgi, ji oketo weche mang'eny e pachgi, wacho ni malo onego ging'e Nyasaye kanyo bende oganda onego ng'e, mana kaka wache kar kanyo. An Mary kutoka Kindu nawapata clear and loud, erokamano. An Dan Jakobala wacho ni atiero ochwalo mos ne wendo okinyi ma kawuono mane studio, erokamano ahinya Dan. An Janabi Ombai wacho ni kawuok kanyo Migori. An korka kora aneno ni sirkal kod jogwenge obed machiegni ka girieyo kendo gimedo arita kwe. Wacho ni adier kod adier mar sirkal okony vijende, thothgi dong' chien, mago kwacho weche go mag tije bende mag uchumi ma bende ne wase lero kar kanyo. Medoro gi nyako Ramogi Jwang wantiere kar kae. Warangane Facebook mar Ramogi TV kacha ni ote chalo nade. Kantiere ote mantiere Facebook kanyo bende ka wayudo gi achiel kachiel mondo mi wayud thuolo mar somo gi ka ang wayudo gi mana yo machalo kama. Penjo ne chalo ne kosebedo kamedore, inyalo tiek gi nade. Aya ne waseyudo kanyo. Emmanuel Jairo Jika wacho ni an kudu kaka pile. Calvin Sodoyo keche mang'eny mane kaka wache kanyo. A hungry man is an angry man, mane kaka wache kanyo. Angi kono ni weche mag kech kachiel kod mamoko bende gin moko manyalo kelo midhiero machalo kamagi. Mano Violet Angduoka wantiere kar ka. Ogembo Peter mano Jakachila wacho kanyo ni ose mana medore e gwenge ma Kisii. Aya Walker Paul Walker wacho ni Kisumo jokuoge nego ji tieko. Wacho ni ko wacho ni tu penjo mopogore opogore ni osekelo lokruok mage. Aya nyinge ji to kwa wachi TV kaka uono jogo ma bende onge kod wetwa ka koro nying moro moro mi wacho kanyo mok marwa. Aya angwa wege wa moko wacho gi Janabi Amos wacho ni ka omak jonek go to gin bedo nego timne gi mana tim magitimo. Jakisumo kanya wegi owacho ni koro weche chalo nade e twak okinyi ma kawuono. John Olim Pinje Maina wacho ni kanise onego bedi okang' manyime ka gitemo puonjo ogandawa ber mar bedo gi kwe kod weyo mirima. Charles Denzel Lastborn ni ok en mana Kisii, entiere kanyi kendo gintiere gwenge mopogore opogore. Kamachielo bende Nyarokeyo nigi ote ka. Owacho ni Joramogi nyisauru kama ma ote moro mopogore. Wacho nyisauru kama iuse kidni aol gi chandruok gi nyithindo, asechandora ma koro aol gi school fees. Omanyo kama iuse kidni kata kama nyako Ramogi Jwang geno pod nitiere ngima biro bedo maber, mano kaka isingono kar ka. To sani nitiere ote mopogore opogore mantiere kae. Violet madani mondo kiro thuolo mondo mi duoki. Nitiere nok mag yuto, nok mag tije ne ojende mamiyo dang'ne mag paro bende donjo kaluwore gi ote mantiere kar ka. Magi medo mirima ne jok moko mok nyal chiwo yuto kata chiwo kony ne oganda kamoro amora ma gintiere. Mano kende yo kende ma ginyalo tiyogo mondo mi gigol mirima. Mano ka okale yor inyo ng'ato kata yor nek. Hinyo ng'ato mane kirango jogo makata nego ji ama hinyo ji, kidhi penjo gi ang'o miyo nitimo kama, ok ne gihero. Enena ni mirima go gikia kaka ginyalo channel mirima magin go. Emomiyo winjo ni ng'ato wacho ni ati kadine nong'e ni ati kaka onyalo timo ne do choose path moro no. Koro iyudo ni ati nek hinyo ji ok en solution. Nikech idhi nego ng'ato alafu ienda pejela ama idhi negi back okikonyo ama kata kinegri podi okikonyo. Eni ati warang ni ati ang'o mamiyo wadwa negri ken ekonomi matek.
what options mawango? Ama seche makori yudo ni ati seche moko weche here mochopi kuma intiere no. Wanyalo loso nadi weche heragi. Omiyo we mondo wa solve problem awangoni kawarango ni root cause en mano. Wamake kanyo kromo ke joma dhe achiel kachiel warange jaten migao mondo Rebecca Miano mabedo chune gwenge motuo mapacho ka sani ochiwo twak kotenore kod weche magoro kod ngaji mabedo kwa thoth gwenge mapacho ka. Some of the marginal agricultural areas, further determining the already fragile food situation in most households. Unfortunately, high rates of children at risk of malnutrition have been noted in Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo, and Isiolo counties. So my ministry, through the National Drought Management Authority, is closely monitoring the drought situation. In this regard, we are currently coordinating a multi-agency assessment of the 2023 short rain season to ascertain its impact on food security. This will inform the scale of interventions required. I thank you. But the purpose was to inform you that we are on top of things. We have the data, intervention measures, and we are doing the best we can to mitigate the effects of the drought and pivoting ourselves on long-term measures to ensure that in future we mitigate and intervene better so that we do not concentrate on just short-term measures going forward. Waziri, nina maswali mawili. Jina langu ni Waweru Nyambura kutoka eneo hili. Labda utupe taswira ya baa la njaa katika eneo la mlima. Manake umetaja kaunti za Meru na Nyeri. Ilhali tumekuwa tukiona viongozi wa kaunti za Tharaka Nithi, Murang'a, Nyandarua wakisema kwamba baa la njaa kule limekithiri. Swali la pili ni kuna ile paybill ambayo naibu wa rais alipewa. Kufikia sasa imeweza kuchangisha pesa ngapi za kusaidia kupigana na baa la njaa? Asante. Yes, please. Given us the situation in terms of the bodies of cattle being compared to pork, and in terms of the number of deaths reported in terms of cattle, but what about Kenyans? Other Kenyans who've lost their lives in their wings? Follow-up on this question, James Gonzalez from the Student Newspaper. I'd like you to respond on the issue of livestock access program. We have seen owners complaining about the deaths, and also on the same issue on the carcass, the false smell that has been held for the carcass, which the livestock owners are complaining that it might bring some pieces of beauty of the smell. Is the government planning to buy livestock from the affected countries? Nyakwar moge jwang wantiere karka mago jofwambo koro medo mana penjo kanyo ne jatend migao mochung'ne weche go maga kuonde motuo mapacho kae mano Rebecca Miano mabende chiwo twak achiel kachiel ne jofwambo e ute fwambo opogore mantiere buore Nairobi. Nyaka sani gigo mosewacho kanyo ni komiti mano chung'ne rango chal mag keyo kony ne jogo mano yudo hinyruok kaluwore kod oro mapacho kae ne romo kanyo anyuola maromo 14,000 mano dwe mar 12 higa mokalo. Kowacho kanya ni sirkal mar jatend piny Kenya William Ruto oseketo motegno mano aput marango chenro mag oro mapacho kae mano kaluwore kod aput mabende norangi moketi wacho ni manerango gigo mane timore kotel kod Peter Ndegwa kachiel kod joma moko mawuok mano wacho ni private sector. Koro wuoyo sani oduoko penjo mamoko wawinjane. Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a,
Elgeyo Marakwet, Siaya, Homa Bay, and Migori received depressed rains, and thus the environmental indicators are outside normal ranges for the wards that require immediate drought interventions. And so this time round, we have seen counties that are not ordinarily ASAL counties affected by the drought, but in specific wards. And I can give you some examples. In Kirinyaga, we have Gathigiri and Kiriti wards, and these need interventions. In Kiambu, we have wards like Kalimoni, Mugudha, Theta, Wetaithie, and others that have been affected. In Machakos, Kalama, Kola, and others. Nakuru, we have seen Gilgil, Mogotio, Hell's Gate, also affected by the drought. And Muranga, wards like Mugumo, Kanyanyaine, Ruadia. And so this drought has affected counties that are ordinarily not considered to be arid and semi-arid. The second question from Brenda. How much have we been able to raise from the pay bill that is given by the President? The pay bill question is number 4 on my list. So the next question was from Brenda. I have taken you through the interventions that have been made by the government, national government, county governments, development partners, and even individual Kenyans. And therefore, we have not reported deaths. Kenyans have not died from the drought at the moment. Yes. Then Nyokoro mo kejuang mago chenro madhi me kacha chel kuduoko penjo mag jofwambo ang'wa mi weche go manyien bende mano ka kwa medo yudo gi jofwambo magwa ntiere karkacha mano ka Silvio Sokena ntie kanyo kendo report ang'wa yudo yo makare mano ma weche manyien mag Sabirio Migago kachel koda ka machielo mano maka gi kacha ang'ichwelo makauno kod mago imore to gigo mawacho ntie counties mamoko ma ok osebed ka oketi e kidieny no maga counties motuo masani bende koro oriwre kod jowetegi mawuok e counties go motuo mano moting'o county ma Murang'a kendo wacho kata wards mopogore opogore county ma Kiambu, county ma Kirinyaga, ntie county ma Machakos, kamachielo ntie county ma Nakuru ma bende wacho kanyo ni ntiere gwenge moko moting'o kaka Hell's Gate, gwenge ma koro bende nyaka sani osebedo ka nyago chiemo mopogore opogore nyaka sani gik mage ma onyalo bedo ni oyudo mago bende ang'wa yudo kanyo weche manyien. Adhi achiel kachiel nyaka county ma Kisii. Crispin Otieno oyawre sama intiere sani ang'eni chiewo weche no bedo mathoth ahinya odiochieng' manyoro kikelona report moyiedhi kod luwore kod nek ma bende osebedo katimore e county ma Kisii. Mano achiel kuom twak bende ma wan go odiochieng' ma kawuono. Kata kamano inyalo miyo ane gima manyien matimore e county ma Kisii odiochieng' ma kawuono. Chris. Awinji e yo makare e county ma Kisii kama wantiere sani en wantiere court ma Kisii kama okinyi ma kawuono jaduong' manyocha onego nyathine ma jahiga 31 kotiyo kod jembe to mano kendo nochako chwoye kod pala kaito ogwe ng'wech mo odhi nyaka stesend obila mano ma Gesonso ma yudore Bonchari e county ni ma Kisii. Jagono onego beni chwalo embele do okinyi masani daka machuok kowuok sani ang' nwane ka entiere e do mondo mi ochiwe kaluwore kod keth manyocha otimo kendo wayudo kowuok kuom obila ma fuato wachno jagono onego beni gidwaro ni mondo gimed kete e sel kuom ndalo 7 mondo mi gidhi nyime kod nonro kaluwore kod gino ma nyocha timo. County ma Kisii mana kaka iwacho osebedo ka ntiere weche mag nek ma pile ka pile emomiyo nyaka sani cases man tiere e mbele do ma Kisii nyaka sani gin cases maromo 92 mano ma rito judge achiel man tiere
Kisii Law Courts. Kata nyoro kan iwinjo jo riwruok mochung' ne okinde ma Southwest Kenya, mano LSK Southwest Kenya, nyoro kan giloso kod jofwambo do ni ne giwacho ni gikwayo jatend do kata Chief Justice mathur kamano Martha Koome mondo tim kar ma ginyalo mondo mi county ni ma Kisii oyud judge machielo ma nyalo konyo cases mantiere do makisi mamedo mana nyuolore piny maru. Omiyo giwacho ni cases go odhuro kendo jaji achiel ok nyal tieko gi e saa mowinjore. Omiyo ne gikwayo Chief Justice mondo donjre e wachno mondo Kisii omed judge mabro konyo e tayo weche mag nek mamedo mana jiwore piny maru. Kendo nyalo paro chakre dwe kata chakre higa chakre ma kaka wuono wan gi tarik 11 nyaka ne wayaw higa manyien county ni ma Kisii ji maromo 4 osenegi kuonde mopogore opogore, wach ma medo mana kelo kihondko ne jogo modak e gwengegi ma Kisii, ka wachore ni thoth nek go gin moko motenore kod weche mag lope county ma Kisii, kendo pod ji ok ong'eyo kaka inyalo tim mondo mi weche mag lope go kik kel koko e county ni ma Kisii, kendo mi nek bende odog chien. Inyalo paro bende osebed kiwacho ni weche maluore kod kata mong'ere gi dho ngere kaka mental health onego bed ni iketo ahinya kuonde ma familia, kuonde ma gwandruok timore, onego bed ni familia imiyo hocho makende kaluore kod wechego mondo mi nek ma imed ne e gwenge ma Kisii othir e yo makare, kendo mi jopiny kachiel kod sirikal konye e wachno, nimar weche mag nek pod dhi nyime kendo ji pod ok ong'eyo kaka inyalo tim mondo mi thir weche mag nek go. Ogoni erokamano ahinya mano Crispin Otieno, ang'imiyo ler mathoth bende kaluore kod chenro madhi nyime dono ma Kisii kota kod buche mag nek mantiere kar kacha. Nyaka sani buche maromo 92 osebedo kar kanyo. Awadhi nyime kod yudo weche mamoko bende kasane koro yena mondo tere achiel kachiel nyaka e county ma Homa Bay. Atura achiel kachiel kod nyawadwa James Latano okono ni en ang'o matimore county ma Homa Bay, ta enya kotenore kod mago mawacho ni yawo wards mantiere county ma Homa Bay, od thieth no mantiere county ma Homa Bay. James Latano, nyaka sani chenro chalo nade? Achiel kachiel kowuok e chenro mar mbako romo abiro iri ka ntiere county ma Homa Bay. Erokamano ayudi e yo makare kowuok e county ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jotuo mane county ma Homa Bay nyalo buonjo ka sirikal ma county ma Homa Bay kawuono noyawo ayanga, kendo kaka inyalo nene toka kanyo CT scan moyaw e thuolo mokwongo ma bende notele gi Gladys governor ma Homa Bay County Gladys Wanga. Nyiriri manok mokadho ema bende notime yepo makamano ma sani koro biro konyo oganda no mawuok e county ma Homa Bay. En adieri ni ma CT scan mokwongo bedo e milambo ni mar Nyanza mabiro konyo Homa Bay, obiro konyo Migori gi kuonde mamoko. En paro maliw ni ndalo mokadho jotuo ne bedo ka itero Kisumu mondo giyud thieth e weche mag tuoche machandogi, to koro kawuono ni gibiro bedo gi thuolo no makende mar neno ni thieth margi otimore ka. Me achiel kuom okang' makoro sani ting'o malo weche mag ngima e county ma Homa Bay, mano bedo kaka achiel kuom thor wach mane governor ma Homa Bay oketo ni biro kete pek kodonje e ofis. Achiel kachiel an gi governor ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende oyudo thuolo nyiriri manok mondo oyaw hospital CT scan center makaendi. Governor ma koro biro bedo wach mar thieth ni koro biro bedo e yo machal nade Homa Bay ni koro wan gi CT scan? Erokamano ahinya Latano, wan gi mor malich mokalo kaka jo Homa Bay kawuono, nikech mae kuongowa hangowa bedo gi mashin mar CT scan. CT scan ni en gima jotuo mang'eny dwaro ni mondo timnegi CT scan. E Homa Bay referral ka pile pile jotuo magik 20 ioro mondo dhi otim CT scan kuonde mamoko kopogore gi Homa Bay ka. Mane momiyo kawuono wamor, nikech kane wabiro ka dweche 3 mokalo nwayudo ka wan gi MRI scan lakini waonge gi CT scan. Nwawacho kendo nwasingo ni en ndalo mapiyo kaka nyalore wabro bedo gi CT scan. Koro kawuono wachopo singo nikech sirikal
nyaka chop singo mochiwo. Kawuono wachopo singo mar keto CT scan Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Gavana, kapok awe mi thuolo mondo idhi e tich machielo ma bende oluwore gi matimore kani, CT scan ni okawo county pesa di to kaka in achiel kuom jotelo mane oketo pek e weche mag loso ngima kendo bero ngima e Homa Bay County, ma koro chopo achiel kuom lek misebedo godo. Kamano, CT scan en $1,40,000 ma county owuon emo chulo mondo ng'iew go CT scan $1,40,000. Kawuono jatuo madhi kuongo donje CT scan en jatuo mamiyo ma Mirunda Beach ei Gembe kucho, kendo osebedo ka jumba 2 kanoore ni mondo dhi otim CT scan to noonge gi nyalo moro amora monyalo dhigo e CT scan. Koro kawuono idhi gole e ward tikele CT tidwoke e ward tithiedhe, thieth dhi kode nyime. Mano e lokruok mar adiera mwadwaro. Omiyo agoyo erokamano ne tim na kotelnegi gi CC mar Health, Madam Roslyn, Dr. Suri ma Chief Officer, County Assembly ma be keto pesa mondo wang'iew go gigi, watiyo kanyakla mondo dongruok obedi, mondo lokruok mar adiera obedi. Erokamano, mano awawuoyo gi Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende koro oyudo thuolo mar kelo chenro mar thieth manyasani midendo ni CT scan. Ma biro miyo thieth e county ma Homa Bay koro medore kendo bedo maber, kaluwore ni kaka wacho chien kanyo ni Homa Bay osebedo gi pek e weche mag thieth. Koro sani jotuo mana kaka Governor wacho ni jatuo mokwongo ibiro chako yudo thieth mare odiochieng' ma kawuono. Kowuok e county ma Homa Bay, and James Latano. Wagoni erokamano ahinya James Latano kuom report ma kamano. En mora ahinya ne jogo mawuok e milambo mar Nyanza mano koting'o kanyo county Homa Bay gi mano bende ma Migori kuom yudo chenro machalo kamano. CT scan koro ka gintiere go kar kanyo, mano James Latano. Ka othurore kanyo bende osetieko mana mare, kendo koro wadhi mana nyime gi twak mar Wera Mugi TV okinyi ma kawuono. Homa Bay ano ka umora ahinya e Facebook mar Mugi TV kata pod dhi mana nyime, owacho ni gik moko dhi nyime yo makare. Mano Jonte wacho ni orito bende twak ma jatend piny Kenya, wacho ni limbe ma jatend piny Kenya nokele chal mar fwambo kobiro limo county ma Homa Bay kinde mabiro. John Otieno bende wacho chenro mopogore opogore kotengo kod twak mar okinyi ma kawuono. Wantiere ka gi dakika manok ahinya, e bwo dakika 2, mano dakika 2 kata dakika 5 kende ka wadhi ahinya, wada mana tieko. Nitiere ote mantiere kar ka. John Otieno wacho ni gigi duto biro mana nikech dhier. Owacho ni kanise kachiel koda sirkal wuog oko mondo mi oland injili mar kelo kwe e kindwa duto. Ting' mar kanisa dhier medo nek e yo machalo nade? Kanisa nyalo donjre kanyo e yo mane? Violet. Erokamano. Kanisa nyalo donjo ni ndalo mang'eny iyudo ni ati ng'atno ma hope ne osedok piny kendo odwaro mondo ojiwe, iyudo ka ji mang'eny ringe kanisa. To seche ma giringe kanisa ni, ang'o mipuonjogi e kanisa ma gintiere cha? Be ipuonjogi ratiro ma kaka Nyasaye nowacho ni mondo wadag? Nikech kirango kanisa kaka Nyasaye nokete ni mondo wadag kanyakla achiel gi hera. To hera onge ranyisi mar hera seche manego ng'at madak gocha. Onge ranyisi mar hera seche mahinyo ng'at morono. Emomiyo kanisa nyalo biro kanyachiel mondo puonj jogo kaka ginyalo tingre e seche makoro ntiere dhier kama. To nitiere kaka inyalo puonjgi mondo gichak gik manyalo konyogi mondo giwuog e dhier ma gintiere gi. Emomiyo wacho ni ati kanisa nyalo konyo kata kaka government bende konyo mondo dhierni orum kinde jogo ma wadak go e gweng'. Nyalo bedo ni dhier en achiel kuom gigi makelo bende nek makoch ma ponono nitiere, kosen mana gimoro ma idhira adhira ni dhier nitiere, koro en achiel kuom gigo ma kelo nek ma kamano. Kirango picha mang'eny, jogo ma neko frustration ma gin go chakre gi economy. Tido ni economy chakre nikech dhier. Omiyo ayie gi jogo ma wacho ni ati dhier en achiel kuom gigo ma timo ji negre. Ote machielo mantiere kar ka, wadhi ka gima watieko twak ang'abia mondo imiwa wach mar mogik bende ka watieko. Minzonia wacho ni nek osebedo mang'eny nikech sirkal ok okawo okang' mawinjore ne jok ma oneko nyaka jotelo. Wacho ni mano bende nitiere kar kacha. Ma ote ma bende no asekale kar kanyo, kata kamano koro ka wanuoye
sirkal gi okenge ma ikawo doho ntiere karkacha jogo mimako chope doho moko wuok nyalo bedo ni nitie nyawo moro amora e kind bad migawo kata bad sirkal no madoho mano ma judiciary koso en ang'o matimore mayo jok moko ma otimo weche machalo kamagi pod ntiere oko kendo giwuotho awuotha. Abwacho ni ati serikal ok okaso sana kaka onego giti gi jogi nikech iyudo ni ati ng'ato neko to kata kes no pok olu maber ma ng'at mane o lose ng'ate owinjo ni ati finally ntiere justice motimna iyudo ni ati ng'ano se release back e gweng kendo duogo bedo threat ni jomoko kori neno an ng'at mana kele ni police mondo konya ama na kele sirkal mondo konya okayudo kony mana dwaro mirima no nyalo idha mondo kendo atim gima ok ber koro kaka mana kaka nyawadwa wacho no ni ati sirkal onego chung gi ratiro kaka onego review kaka gi rango kaka gi punish jogi mosebedo katimo richo e gweng mondo jogo mapok otimo ong'eni ati katimo to mendigo e results ma dhi yudo dhi keto luoro kuomgi kendo dhi konyo mondo tho ma wan go ama nek ma wan go ama gik ma wan go maricho e gwengi nyalo dok piny. Ote mari mogik nyalo bedo mane ne jogi duto nyalo bedo ni gine ni ng'ato negi paro mar timo tim machalo kamano ng'at moro ponono osetimo ng'at moro ponono emo kale lwedo machalo kamano to ngima ne pod nitiere ote mari nyalo bedo mane kachalo koda ote mag jogo duto mantiere godo e gweng'wa kotenore kod medruok mag nek makoro sani nitiere gweng'. Erokamano ote na en ni geno podi nitie to ka geno podi nitie podi wanyalo dak ka en gima mi mirimano ka en ekonomi matek yud ng'ato ma iwuoyo go tanyalo wuoyo nyaka gi jogo ma waluongo kaka employers ma wan go kapodi ok imi ng'atno ma indiko tich be ing'e kaka entie be ing'e kaka ot ne oae be wanyalo keto counseling stations kata e workplace mondo jogi nyalo yudo kuma gidhi wuoye ka wane ot kacha be wanyalo keto negi environment manyalo alogi mondo giwuo kanisa bende oti part mare seche ma ng'ato biro seche ma jogwa gi obire kanisa Jumapil ka waselando ngi ka waselamon gi be wantiere gi counseling space manyalo allow jogi mondo koro gibed gin giwachni ati mate madia kuma ntiere ni anyalo yudo konyruok nadi omiyo gi wach ma wan go ni ati magnek mag ng'ato ka ng'ato nego kaw partne mondo wati kanyakla achiel mondo walos community ma wahero mondo thrive kamano. Aya nyakora moge jwang ka pok wamere kongwa wacho ni koro thuolo chopo koro nyaka koro watieki e gigi duto to kata kamano kapok awuok ang'eranga ka omi yore mopogore opogore kikawe gimoro amora machalo kode tibedo kode ka jomoko koni gol mirima yo machalo nade owach ni koro kawuoyo kodi kata koro kaka rangi sani no ka ging'e ni an gi mirima to koro tieki mana mos inyalo winye inyalo diye owach ni kata kideye mogik machal nade okano do nyaka giko antiere gi mor ni mar opuonjore odiochieng' ma kawuono kendo en erokamano makende magoni Violet chieng' kuom thuolo matoko lera mogi TV odiochieng' ma kawuono joma thoth be ntiere kar ka wang'ina mana tudore twak ma kama pod dhi nyime ma ok en giko pod wantiere kar kae Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao wasebedo kodu ka are gokinyi kendo koro nyaka sani bende koro ka watieka chenro kapok ang'alore tik miwa mana pachu kaka chenro osebedo odiochieng' osebedo mana ka watieko koro ka wawuok kodu kata koro wawuok wadhi adhiya to kiny waikore to kiny chak waduga ka Joyce. Cleophas to obedo makare ahinya kalure ni puonj mabende ageno ni nyakoromo gi Ajwang'a oyudo odiochieng' ma kawuono en puonj mabende wanyalo bedo kod geno ni biro duoko chien nek mabende waseneno komedore ahinya e pacho kae mana kaka isewacho mpira mabende nyadendi Violet obiro godo kanye mpira mabende ng'ato nyalo yudo mar mondo mi e kinde mapono ni winjo ni mirimbi dwa idha ahinya kata dwa kalo kiwango tinyalo mana kawe tidie mos mar mondo mi okonye e kwe chunyi ponono ka ntiere gino mochwanyi manyalo miyo ikawo ngima mar ng'ato
in iwuon. Sharon takia ni paro nang'o? Apa ni en makare nikech pile ka pile kwa bedo gi twak mopogore opogore chenro mar piny mar mbako romo kata mana twak magwe TV mar Ramogi. E giko odiochieng' nyego bed twak makelo lokruok e yor dongruok. Obed twak makelo puonj. En gino mar Nyakoromo ga Jwang' yudo puonj makare hinya yore mag geng'o mirima mar mondo mi kik ikaw chike lweti mar mondo mi ineg ng'ato kata igo ng'ato. Nitiere yore mopogore opogore ma bende nyalo kwego do mirima. Ana wuona yudo ote kata na yudo puonj makende kalore gi twak mar odiochieng' makawuono. Aya, kore ni gimoro makare, mano Sharon Ong'ao kaachiel koda ka Joyce Oduor. Koro nyaka sa Nyakoromo ga Jwang', sa 5 osekalo kanyo dakika 1, yero mondo mi walore, wagoni erokamano kuom bedo kodwa okinyi sa 12 kane wachako chenro mar Rupiny, weche manyien nonro mag gazet, twak mokwongo e Rupiny, watedo Joyce Oduor weche mamit ahinya, kata kodoko ni pok ayude, ang'eyo ni mara nitie kumoro kanyo ang'a kawe mana bang' chenro masani. An Aguni Oriti, erokamano kuom bedo kodwa e thuolo ni duto. Ana nyinga Cleophas Oluoch, Otieno, jakanyakwar ma Kisumu. Riti masani. Nyakoromo ga Jwang' nyaka kendo waromo odiochieng' makinya. Sama wachako chenro mar Rupiny sa 12 nyaka sa 5. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Nyakoromo ga Jwang' ibeda godiochieng' makare mana ka pile kwe ber budho. Nyinga en Sharon Ong'ao. Oriti masani.